Yakoromogi Sadek Marutino kaka pile intiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien moikuni chenro mar uimore odiochieng' ma piny Kenya pontiere kod kuyo nonro makoni kod kocha itimo familia mar jaod bura ma Kasipul mabende osindo dhi nyime gi dwaro mondo mi giyud ratiro margi. Bende odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar Labor Day, jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo meto mane oket osara mar kwana tamala 6 kembe to kod jogo mondiko ji ma pod ok ochopo mano kare mondo mi otim mano. Bende e gwenge mag Migori, County Migori geno bedo kod wendo kochakore chieng' Jumapil jumane kama jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka wendo County ma Migori kuom thuolo mar ndalo adek. Wantiere kod weche mopogore opogore ma bende biro bedo ka muli in kaka jalno matiye pacho kaendi nikech odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' ma Labor Day. Bende bedo kanyo ka waloso kod jatelo kendo jasiasa mowuok e kar chung' od bura ma Kasipul Jombuta kwago kod mbaka e wi chal mar kar chung' od bura nomiyo magi weche ma omiyo pek. Pero ywak mang'eny ni lawe ipo wundu sani ni were no papa plan mag were was organized owadwa to seto kata wawachang'o oseto wadwaro justice. En ng'a manyo nego ng'ondo were to nang'o? Magipenjo mapod nyolore kinde ma obila mag okwach kich chako nonro e wi nek ma jaod burano ma Kasipul. In just 2 years, we have mobilized 280 billion in national savings. Your Excellency, one day you Kenyans will remember me. If we don't regulate social media. Ten piny Kenya William Ruto ne ogande nyasi mar Labor Day ka okwayo jopiny giyie gi chenro mag lokruok ma sirikande timo. Ne wadhi e State House ma walime mochako singonwa ni obro timonwa limbe tarik 4. Ma Migori obago romo kod jatend piny motelo ne limbe mare mandala adek e kaunti no ochakore Jumapil. Yakoromogi kaka pile wayao dhoudi mondo migo kodwa mbaka kendi ornwa ote magi laiwa duto mag tudruok Facebook, X kachiel kod Citizen Digital benido achiel kachiel kanyo e YouTube nyalo orna ote na mara de kauchiel nono ka imia pachi e weche manyien wabedo ka wakeluni gi elak seche gi nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako eni apisas mago kwach kich dhi nyime gi timo nonro e wi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were manyo negi kod jonjore odhiambo ma tich adek. Magi timore seche manyuola mag Ong'ondo gi jotelo dhi nyime gi sundo bila matimo nonro mondo tim duto kendo yango adier e wi nek ma koch mar Ong'ondo Were. Jafamo marwa Eric Owenga ni kod ler. Apisas mag kwach kich nochopo kae mar manyo neno malong'o kendo yango kaka ne jonjore ochopo kanyo kendo timo tima koch no. Kagi manyo ler malong'o mar yango kaka nyo nek ma koch no timore, apisas go mag kwach kich bende ne ong'iyo picha mar CCTV kendo ndiko dho jal mane riembo nyamburko mane oting'o jaod burano kaachiel gi jarit mare maduto ne nitie e kinde no. Jonjore mane oting'ore apiko ne owuok ng'wech tok timo monj no. E seche mane obila dhi nyime gi timo nonro margi e wi nek ma koch mar jaod burano, e pare ma Karen ne welo donjo mar chung' kod anyuola mare kendo chenro mamoko mag keto ikruok ne dhi nyime e pare ka. E tielo mokwongo anyuola mare no bedo kod kwayo. As a family we are saddened by the demise of Dad. Honorable Charles Were was a man of the people. Everyone loved him. All I can say is that we urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. En gima late kendo late ahinya ka jaod bura inyalo kaw mana ngimane e ndara ka gweno
Kenyans maonge wipon, Kenyans maonge teko mora mora nyalo yudo sida machal nade. Gavana ma Homa Bay Mikael Gladys Wanga ma bende en jakom mar duond bura mar ODM notelo jotelo e chopo e par ong'ondo mar kuyo ganyuola mare. Ni yo mano nego go were. Okay, na yo monengo nego jatelo ka wan piny ma serious about security mar Uganda dier. Wuoyi mowito ma iluongo ni Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were en wuoyi motegno ma jaratiro ma jachama ma be ok jam riambo be ok jam mibadhi gimong'isi no en. Kata kodoko ni tend arita kwe ma pacho ka to ramo ni gitimo duto ma ginyalo jotelo go mana kaka anyuola mar Were nene kod penjo bura e chunygi. Okwach kich nyaka ng'i piyo kendo tim nonro piyo kendo duog mondo ginyiswa nang'o monego jaka chien. En yo thomo punk onge answer mora en thomo punk kendo joma nyo nego Were nyen gima joma nyo segoro ne gidhi yude kendo gidhi tieke. Wadwa ni mondo otim investigation mapiyo makare mondo wayud nto en ng'ano manyo pango kao ngima Were. Nikech wachni Were osewache di mang'eny. Ngimana ni kamarach, ngimana ni kamarach. Osendiko barupe kowacho ni ngimane ni kamarach. Osewuoyo podium, videos osegol ka Were wacho ni ng'ato lawe dwani mondo tiek ngimane. Kendo no pimo kata kaka jogo ne pimo wachno. Wadwa ni mondo kwach kich kik dhi mabor. Ging'eyo kendo nikech osetimo ripode gi mang'eny gikel ng'amo nego Were. Investigations are in top gear. We believe that the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish the killers and the motive, and I believe that soon the DCI will give a public update. Jotelo ma oyier biro dhi nyime gi rado e pare mar loso chenro motelo ne ik mare e kachung'o ma Kasipul. Anyuola wede osiepe kachiel kod jotelo mag migosi Charles Were Ong'ondo bro bedo kadhi nyime gi bete tent mani tokwa ka giloso chenro mar ik mare e kinde mabiro. Eric Wawenga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Kapod wantiere wachno chenro mar nono nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dhi nyime ka kora pisas mag kwach kich ochako kolo tipo mag wang' dede e luwo wuodh jatelono motelo ne monj kod nek mare. Kaluwore kod tipogo achich ma tipo ma wang' dede mako nyochako luwo jatelono e apaya ma Wabera e chuny boma ma Nairobi ka wang' dede bende ne ochako make machiegni kod kama ne onege jatelono. Anthony Achayo mioler. Jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were nowuok e od bura mamalo thuolo machuok motelo ne saa achiel ma midhiambo. Mae kama nonro mar obila chakore. E kindego ne nitie dhugruok mag nyamburko e bomano ma Nairobi. Bang'e nyamburko ne ma namba nene en KDM 783A nochungi gi jariembo mane riembe e apayano ma Wabera machiegni gi duka moro mar M-Pesa. Jarit jaod burano nolor kendo nodonjo e dukano mar M-Pesa kendo keto maromo siling 20,000 e namba jaod burano mar M-Pesa. Kaluwore gi pichni mag wang' dede ma wanono, jal moro nonenre alworano ka bende nochalo gima oluwo ndach jaod burano. Jalno manoriko ting'o bag nonenre ka kalo nyadinwoya machiegni gi nyamburkono manoting'o jaod burano kendo norange machiegni. Kar saa 1:19 jarit jaod burano nowuok e dukano mar M-Pesa tok tieko gima notere timo kanyo. Ne gidhi nyime gi wuodhgi nyaka apaya ma Kenyatta Avenue, bang'e ne gidonjo apaya ma Valley Road kendo ne gimako apaya ma Ralph Bunch ka gichomo apaya ma Gwens Kodhek, eka bang'e ne giduogo gimako apaya ma Valley Road ka gichomo apaya ma Ngong achiegni gi mbalariany ma Daystar. Nonro yango ni jalno manoriko mak gi pichni mag wang' dede e kinde motelo nochako ne apaya ma Valley Road ka nene wi apiko kendo luwo bang' nyamburkono. Saa 1:40 ma midhiambo ne gichopo e roundabout ma Valley Road gi mano ma Ngong Road. Kae nochunogi mondo gichung' kendo giluw chike mag apaya. E kindego ne nitie nyamburko achiel mbelegi. Kanyo ema chejno nopore nono kendo noluoro nyamburkono mane jaod bura Were noreko ni e iye. Nogolo bunde kendo nochwade magina. Maromo magina 4 nochwadi, kachiel to notok yo mar nyamburkono, ka adek modong' to nochwado kor kachiel gi lwet jaod burano. Bang' tim makamano,
Achijno nodume wi apiko kendo lal meru ka utiyo gi apaya Mangong Road kochiemo chuny boma ma Nairobi. Kama masira ma kamano notimre, noyudo opokla adek mag magina ma nyaka sani oyangi ni ne mag bunde aina mar pistol ka nyaka sani pod itimonegi nonro. Kopogre gi derepwere gi jaritne, obila matimo nonro mar nek mar Ong'ondo Were kotelnegi gi Martin Nyugutu odayo nyaka dho wuon duka mar M-Pesa manoriko waseyango mokwongo. Obila go dhi nyime gi tiyo gi lony manyasani e yango achich manokawo ngima Charles Ong'ondo Were. Anthony Achayo, Ramogi TV. Kapod wantiere wachno, familia mar jod bura ma Kasipul Ong'ondo Were manyo chiel gi magina monegi kod jonjore bor Nairobi koro sawo piny owacho wi nek mare. Gikoni piny owacho ne orem kawo ndamo mar nono motegno ng'ur mane ochiwo ni ngimane ne ni kama rach kata bang' go lipot ne obila mag okwach kich. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, jopiny kar jod bura ma Kasipul bende ochiwo pachgi e wi tho mar jatelono. Jadala jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mane gweng' ma Kachien rumbi mar lit kod kuyo okwako wenge familia kod wedene kaachiel kod jopiny ma Kasipul mano yuoro moro ka moro gi chuny lit bang' nek makoch manotimne jaod buchgi otieno manyore boma ma Nairobi. Ong'ondo Were manoyier kuom thuolo mokwongo gi otiko mar ODM e yiero mar 2017 ne nitie tielo mar ariyo kaka jaod bura ma Kasipul kendo ne en achiel kuom jood bura mane siro motegno duond bura mar ODM kendo mae tipo mare mogik mane omaki ka oloso e kinde yike ka chud bura ma Karachuonyo. Baba, wan gi ndara riema gimwa yudo ni chak guoyo. Amiyo gimiwacho kod wacho mana dhi anini piny tanindo. Familia mar jaod bura no kawo tele kod owadgi James Were wacho ni Ong'ondo Were ne osegolo ywak mare ni ngimane ni kama rach kendo ne osedhi ogolo lipot ne obila mag okwach kich to onge gima ne otim ka ok ni sirikal ong'iyo tho mar owadgi no kapok ni ochiele gi magina ma owito ngimane. Wero ywak mang'eny ni lawe ma Were ni lawo left and right. Koro gik ma kik wuondu sani ni Were no tapa plan mag Were was organized. Onge mincing of words. Were en ng'amonegi ok otho kende. Osendiko nyaka statement ka DCI headquarter. Onge konyruok. Familia mar Were wacho ni giyudo obok maduong' kaluwore kod nek makoch manotimne wuodgi no kendo dwaro margi en mondo omi piny owacho otim nonro mapiyo kendo mak jogo eko manochano kendo chielo gi magina jaod bura ma Kasipul ma giwacho ni ne en jatelo manoikore tieno jopiny manotere od bura. Wan gi mwadwaro as a family. Owadwa to osetho. Kata wawacho ang'o? Osetho. To wadwaro justice. Were nigi nyithinde? Nyithindo gidwaro justice. Were nigi mondege? Wadwaro justice. Kasipul manorito wadwaro justice. Takwayo mana ni kwe mobedi mondo ukonywa mwachopi e okang' mokowe kod kwe. Kamoko kuom jopiny ma Kasipul manoyudo dala jaod bura no bang' nek mare pare kaka jatelo mane siro motegno mondo liete kaachiel kod somb nyithind kiye ka gidwa ni mondo obila otimo nonro margi kaluwore kod nek makoch manotimne. Wadong' malit kaka mondo liete, wadong' malit kaka nyithi kiye odong' malit. Wakwayo ni mondo nonro otim ber. Kamoko kuom jotelo makono bende paro jood bura no kuom keto chunye e tiene jopiny ka chud bura ma Kasipul kendo gikwayo kwe makende e kinde ma koro obila dhi nyime gitimo nonro matut kaluwore kod nek makoch manotimne jaod bura no. Osetiyo matek mondo ngima mar nyithind Kasipul olokre. Kiwuotho e sikunde wa giduto onge kamigoya rambe kata chiel nikech pesa mar CDF ma Kasipul nyitiyo ge yo maler. Iswa kaka piko manoluwo bang' mjumbe koa e parliament nyaka roundabout ma city mortuary kate chwado mheshimiwa lisasi e jam. Gitim nonro kabisa mondo mi familia makae to gi fraternity mar Central Kasipul gi Kasipul mangima oyud justice. Nyakora Mugajwang' en lit kod kuyo mapek ahinya dala jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were bang' kane ochiele gi magina bure Nairobi. Familia mare kaachiel kod jodak e kar chud bura ma Kasipul kwayo bad migawo mar obila e pacho kae mondo otim nonro mapiyo mar ng'eyo jogo mane okawo okang' mar nego jaod buchgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Esama jopiny pod yuago tho ma jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were penjo mathoth ewi ng'ama ne Ong'ondo ne en kama ne osome tijege kod kit siasa pod nie pacho oganda. Walter Nyambaga kolonwa. Nimeshukuru sana kwa kulika kwangu hapa. Charles Ong'ondo Were mane en jaod bura ma Kasipul, jal mane siasa ne ni kod miyung'o ahinya to ka odhumo oswayo. Igena abuyo gi Kiswahili ka chikoni bet kisungwe maging'e ahinya oswayo ni wan jomungu kuja matung'at emwang'ei yodako jambo. Nimeshukuru sana na nitarudi. To wuodhe siasa osechalo nade? Bang' nyuolne kar chung' od bura ma Kasipul, Ong'ondo nochako sombe sikul primary ma Karabok e higa mar 1976 nyaka higa mar 1982. Ne osode sekondar ma Oyugis e higa mar 1986 e kama noyude certificate mar sekondar. Bang' bedo kod yo machuok, Ong'ondo nodonje mbalariany ma Meru kendo timo tiegruok e rang'iny mar certificate e Towtend County midendo ni County Governance e higa mar 2012 nyaka 2013. Ong'ondo bende nosomo weche mag ohala e rang'iny mar diploma e mbalariany ma Mount Kenya e higa mar 2013 nyaka 2014. Jatelono bende ne omedo rang'iny mar sombe e digri e weche mag ohala mane mbalariany mar Mount Kenya e higa mar 2015 nyaka 2017. Kane ochopo higa mar 2019, Ong'ondo ne omedo sombe rang'iny mar masters e weche mag nyiepo kod ohala. Sisi tunakula, mliwaambia watu wa Kasipul chukua kula, hakuna cha kurudisha. Kapok ne odonje siasa, jatelo ne obedo kod thuolo mar tiye kembe mag ji giwegi, moting'o bedo jatatije maduong' e kambi mar Victoria Cleaning Services e higa mar 2003 nyaka 2022. Ong'ondo bende oyudo thuolo mar tiyo kaka jatatije maduong' e kambi mar Metrocam Properties Limited e higa mar 2006 nyaka 2012. To e higa mar 2014 nyaka 2022, Charles Ong'ondo Were ne en jatatije maduong' mar kambi mar Benga Group Holding Limited kapok odonje siasa. E higa mar 2017, e yiero maduong', Charles Ong'ondo Were ne odirore pap mar siasa kendo chung' e kama ne ochame muma kaka jaod bura ma Kasipul e tielo mokwongo. E yiero mar 2022, Ong'ondo ne oyudo thuolo mar yombo e tielo mar ariyo kaka jaod bura ma Kasipul. E kinde mag siasa, Ong'ondo ne jakanyo mar ODM matimata. Kamanyo orito, koro nyochopo higni 7 korito. To kopogore gi higni 7 manorite, osewuotho gi jo Kasipul higni mang'eny. An kaka Gladys Wanga gavana ma Homa Bay awito siepna, awito jakora, awito jambakana, awito ng'ama wariego siasa. Atimo mos ahinya ne family mare. Ong'ondo nyo jagoro maduong' mar ODM bade ma Homa Bay. E yiero mane wadhi mbele ni ne en achiel kuom jogo mane dwaro mondo bednwa jakom. An anyalo wacho gi chuny mayot ni nang'eyo ni ka ne en interested to ne wadhi kete jakom. And en gima ne wasechako kuothe. Koro wawito ng'at ma ne ong'eyo tie loyalty. Nyadi mathoth ne opangore siasa kendo loso mojing gino mane miye picha mopogore kod jo siasa mamoko. Branch mare mar party ma Kasipul orieyo motegno kendo nokonego ngimane ng'adre yo manong'adore gono. Onge gima dimi ng'ato ka ngima wadgi kata obed kom. E od bura, Charles Ong'ondo Were nyo en jakanye komiti mochung' ne uchumi kod yuto mag nembe, to bende nyo yiere kaka jalup jakom komiti makelo wi oganda jo Kenya kanyakla. Koro tich ariyo ne waromo gi Were od bura, wago mbaka opimo kaka siasa nobet kocha. To nyoro nyo Were manya, to nyo yudo kadich nyan gi weche buche mang'eny manyantie manyo kwago mbaka gi Were. To Were en thoma lich. Kata kamano, oganda mathoth e mbui okoseling ka moko wacho weche moko manyotude kod njore motenre kod siasa, to moko to pake kaka jal majaratiro. Ong'ondo nyorado kod thone odhiambo mar tich adek bang' wuok e od bura.
Walter Nyambaga, Ramogi TV. Yakoro mogi kapod wantiere weche mag wito ngima. Higni 2.5 mar loch mar od bura mar 13 rumbi mar kuyo sebedo kokwa kaluora mar od bura kanyaka sani. Jod bura dek, senators 2 oseninde badgi. Jod bura ma Banisa Hassan Kulo, jod bura ma Malava Malulu Injendi kod senator ma Baringo William Cheptumo kaachiel gi jod bura ma Kasipul Ong'ondowere duto osegoriti ne od bura mamalo e kind higa ma 2023 nyaka sani. Chris Owino, miyo matut. Thuolo machuok bang' wuok e twak mag od bura, udhiambo mar chieng' tich 2 jumani, jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondowere ne orumo kod tho mar e lwet jonjore e wang' apaya ma Ngong Road e buore Nairobi. Masira makamano mane otimore kar saa 1:30 mar otieno ne omayo od bura, jaod bura machielo e thuolo mar dweche 2 kende bang' tho mar jaod bura ma Malava Malulu Injendi dwe mar 2 higani. The perpetrator of this particular murder is known, and there is a way of violence that is creeping up in Homa Bay politics that must be tamed by law enforcement authority. Kae ni wach siasa twadwa kwar jo siasa wa ni ofise mag siasa ma wantie gi okwan kuro permanent. Wan mana kuro 5 years. Ka bang 5 years idhi yier. Inyalo rito mondo oyier 5 years tika office. To kone gi kawo ngima nyawadu imiyo family mare tabo nikech idwaro kom mobetieno. Kae en tho mar siasa wakwayo ni mondo jo siasa beduru mos. Nikech wachni were osewache di mang'eny. Ngimana ni kamarach, ngimana ni kamarach. Osendiko barupe kowacho ni ngimane ni kamarach. Osewuoyo e podium, videos osegol ka were wacho ni ng'ato lawe dwani mondo tiek ngimane. Kendo no pimo kata kaka jogo ne pimo wachno. Wadwa ni mondo kwach kich kik dhi mabor. Ging'eyo kendo nikech osetimo ripode gi mang'eny. Gikel ng'amo nego were mondo wane ni justice otimore. Loch mar bunge mar 13 e bwo tend spika mar od bura Moses Masika Wetangula ne oyudo midhiero mokwongo tarik 29 dwe mar 3 higa mar 2023 bang' jaod bura ma Banisa Hassan Kulo tho e masira mar apaya e kar dak ma South B. The mystery of life lies in our inability to tell when we shall die. Hiyo ni siri ambayo ni ya Mungu peke yake. Boche mag kuyo kod lit bende ne oliero e kaunti ma Baringo kaachiel kod od bura mar Senate tok tho seneta margi William Cheptumo dwe mar 2 higani. Nek mar Charles Ong'ondowere koro chwalo kwan jo od bura ma osenindo e badgi chakre yiero maduong' mokalo nyaka jo od bura 3 kod seneta 1. Magi timore kinde machieno mar bago yiero madunde kuonde chung' od bura 5 osedigni kuom thuolo malach kaluwore kod onge mag commissioners mag duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC. Aput mochung' ne gwelo commissioners manyien mag IEBC kata kamano nyocha omiyo oganda jo Kenya geno bang' tieko chenro margi kendo singo mar chwalo nyingi 11 ne jatend piny William Ruto kapok ochopo tarik 11 dwe mar 5 higani. And so we sought to add some more days, and the parliament graciously gave us 14 more days, which end on 11th of May. And so by 11th of May, we will have given the names to the president. Jatatije maduong' mar IEBC Hussein Marjan Hussein ne onyiso komiti mar od bura e chak higani gi geno mar bago yiero madundo e chak dwe mar 10 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi tok lipode duto motenore kod tho mar jaod bura ma Kasipul ma bende ne en tho mapoya manyo timore odhiambo manyoro tok ne chiele kod magina kendo signori sigana mararia motenore kod gigo manyo timore kod mago ma gisani nyalo bedo ni timore kaachiel kod lipode mopogore ewi nonro mare mago mowuok e gwenge mag Homa Bay mano county kaachiel kod dalane mantiere bomani ma Nairobi. Wantiere ka kod achiel kuom jotelo ma wuok e kar chung' od bura ma Kasipul mong'ere gi nying mar George Otieno. Ang'eni George Otieno ni to en mano mar opande gi nying machielo mathoth jong'e godo en Ajo Mbuta kendo achiel kuom jotelo ma wuok e kar chung' od bura ma Kasipul. George, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa odhiambo ma kawuono odiochieng'ni ma pod wantiere kod mathoth mwang'iyo kotenore kod jaod bura ma Kasipul.
Masira ogore kuom kaka jo Kasipul kendo en gino ma nyo timore odhiambo manyoro. Nyo yudi nade e midhiambo manyoro? Mokwongo kabisa ne en buok maduong'. Nikech wan kaka oganda ne wadhi yiero ka wan gi geno. Nitie thoth jowa mono geno kuom mheshimiwa moko osenindo mondo were. Mokawo mandate margi moyie mokawo kete lwete mondo mi otawa kuom higni 5. Kendo ne wageno kaka dhano kendo kaka constituency ni odhi tieko tamne mondo kata ka nitie wach moro wago mbaka toke to makoro ng'uke kapok higni 5 oromone to ler ma wach omakwa kod buok kaka jo Kasipul nikech tho ok en gima dhano kawo gi muolo ahinya. Koro kane en tho mapoya kendo ng'iyo kaka be notimore en gima pod okawa gi buok ma pok wakam to pok wabedo gi thuolo mar ng'iyo ne to wadhi yudo ratiro kure. Kamano. Odhiambo manyoro tok masira makama jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Luo Nyanza thothgi mawuok Homa Bay nyochopo e kar thieth mano ma Nairobi Hospital, moko bende chako chodhi nyaka Lee Funeral Hospital, kendo kauno chapo nenu kane untiere e pare boma ma Nairobi kaindi. Nyo un machiegni nyalo nyiso ni riwruok maru chal nade kaka josiasa moko Homa Bay to kod jotelo ka achiel kod in bende kinde mane in chien kanyo ne itudri kode machal nade kaponi pod ngima? Adwaro ni mondo awach ni wan kod tudruok mathoth. Jok mane waringo godo mane wachung' godo, we talk from time to time, wawuoyo gi ng'ato ka ng'ato kendo wago mbaka mathoth. To an gi mor nikech mokoro nendo mheshimiwa Ng'ondo Were ne en ng'ama awacho ni ne en ng'ama ber nikech kata samoro kata ka nudhi uchochni to onyalo goni simu mokone ne kauno to nadi to mane kaka koro siasa en. Koro you learn through the process. Omiyo an gi mor nikech kata koro owewa kaka owewa no to ne en ng'ama nyago ni simu ka nitie wach moro nyaporo kata nyasi mosebedo ka timore e alwora mar Kasipul. Samono nyago na simu from time to time mokone ni wod mumbu wapango timo ma gi ma kin thuolo to bi wapango timo ma ken thuolo to bi. Gima wacho ni en gima diere nikech moko kuom jowa mane wachungo nyalo attest to gima wacho ni en ng'ama ne unyalo wuoyo kata kukosana kawuono to kinyo nyalo goni simu muwinji ka owache ewe alombe mondo mi at least wabjobed kanitiere kanyakle paro. Ano ka josiasa mathoth mawuok e gwenge mag Homa Bay jotelo gi kata ji mamoko ma ok gin josiasa kata kidini mopogore opogore ne obedo gi thuolo mar loso wi Ng'ondo. Kiwinjo seche mag go mbaka ne ng'ama chal nadi kindgi nikech ni wuone sewacho kaka ni ng'at montudi kode to gin kiwinjo ko go mbaka nikech usebedo kamoro achiel nyoro gotieno kendo kawuono odiochieng' uchako bedo kamoro achiel giwacho no ng'ama chal nadi kaka ng'ama osebedo kodgi machiegni. Kawuono ayudo thuolo mar bedo e duol ma oriwore kama ne choko paro ma bende achiel kuom kama ne tarik mar hik ne owuoke ma bende en bura mono bedi kod gavana marwa. Achiel kuom jok bende ni kanyo mochung' motegno ne en bunge ma Homa Bay. Kamano. Migosi Kaluma. Kendo ji wuoyo ng'ato wacho mare. Tibo winjo ka onge ng'ama ne chung' to wacho ni Ng'ondo Were en ng'ama jok mane ong'iyo kode to e paw siasa koni kane ok ing'iyo kode to ok ing'iyo kode. Kendo adwaro ni mondo awach ni achiel kuom jok mowacho weche momoro ne en gavana marwa Gladys Wanga. Owacho ni samoro owuok to odhi ong'iyo Ng'ondo Were kaka Ng'ondo Were bet to owacho ni ng'ani mood nene the best way madhi kode en ma samoro nyadhi to kone Pendra mano suit mano doko usi ko samono ohero ka ipake kendo na yudo ka mana achiel kuom weche ma ne omoro kabisa migosi kendo moluor Ivo Bara ma bende jirande kanyo bende no wacho weche maber e wiye ok nya wil gi weche mag Ben Suda wiye ok nya wil gi weche mag TJ Kajwang' Moses Kajwang' thoth jok mane wan godo kacha ne thoro wuoyo maber e wiye. To ng'ama bende nowacho wach ma wiya bende ok anyal we moka aguso kama tin en wach mar Lilian Gogo mheshimiwa Marangwe. Nowacho ni nayudo kaka nigi tudruok gi wat mathoth iwinjo ko wacho ni en achiel kuom osiepe Ng'ondo Were makata ka en gi
tabu moro ka en gi nyasi moro achiel kuom jok mano nyarengo madhi mabed kode ne Mheshimiwa Ong'ondowere. Kamano. Gi sani kaka jotelo mawuok e gwenge ma Kasipul, gin ting' mane mage ma un godo nikech sani koro midhiero ma kama osepor kuomu. Chenro mage nyalo wacho ni sani koro unyalo bedo nosako keto kata mabiro bedo kotenore kod koro kuodhe mogik. Komiti mobedo piny osesidho odiochieng' mar kopo mare. Koro wan kaka jo Kasipul wadhi makore kod team maro maduong' ma Kasipul. And adwa ni mondo mi lerni ka ni nyasi mar ko Mheshimiwa Ong'ondowere mosenindo idhi tele gi ODM. Ne en ja ODM motegno, omiyo wan kaka jo ODM nitiere imara. Wan gi chairman marwa, wan gi kombe matin manoyiere ji, ma bende ji obede. Koro nitiere kaka osepogole moko ma aparo ni kochakore kiny idhi kaw migepe matino tino mopogore mondo waikre ne chenro mar kowe tarik 9 ma en chieng' tich abich. Ang'eyo ni chenro mag nonro dhi nyime kendo ji osewacho gik ma opogore. Kinde manyu bet be nonro maru kata gik ma nyalo bedo nowacho be ang'o mosefwaro ma nyalo bedo notimre odhiambo manyoro? Adwa ni mondo awachi mokwongo ni samo puro medo timo mos na nyuola mar Mheshimiwa Ong'ondowere. So ok en gima ng'ato nyalo nyiero. Kato bedo ni samoro ni ng'ato pogore kode e yor siasa kaluwore kod kaka notimo siasa mare. Mano be nyalo bedo. To ok onego sama ng'ato nindo watime weche mag mbolo keto mbola kata keto weche mag jaro nikech to en gima kisungu luongo ni ti sacred. To e kinde machon ne riwo ji ma iyudo kata ka ng'ato tho timoko mach mondo oganda mantie e gwenge mamoko ne ka iro liel ranyisi ni gimoro timore kanyo mondo ji oyuor. Koro adwa mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul mondo kata kanobedo an mokwongo an mabedo kane an aringo kod Mheshimiwa Ong'ondowere ma ji tero ng'eyo nitiere kata mana kidhi IBC bedo ka an mana wuok namba 2 toke. Nitiere chieng' moro wadhi e liel ka jaduong' Caleb huko ma bende ne chieng'no nomuojore kabisa. Kendo anyalo paro ni chieng' cha joga mane an godo ne gibiro go ganda mathoth malich mokadho. Ko joga mane an go ne tin ne jok mane gin go. To siasa en kaka ipangori. Iwinjo. Kane kaka pangora ne oyudo ka noeo ne tis ne kaka ne gipangore ne giombo power. Iyudo ka samoro kaka ne wabedo gi fracas kacha mwadwa chochni. Bang'e godhiambo to gochona ni good mumbo. Ne kawuono na romo kodi to kendo wiyo ok bi wil. Koro mane kaka ji puonjore. Omiyo inyalo bedo gi tofauti kata pogruok gi ng'ato e yor siasa. To kaka ng'ato timo mare opogore ka ng'ato timo mare. Adwa ni mondo mi akwa jowa ni wabede achiel kik nindo mar Mheshimiwa Ong'ondowere opogwa. Siasa mar Kasipul bende kik kelnwa pogruok. Membit wadhu watima kwede ni wan wabegi nikech wanjo ka ng'ato. Mana kaka wacho ni wanjo ka ng'ato wadwa en ang'o ot achiel. Kamano. En wach ma sani bende pod kelo penjo mathoth. Ang'o mnyalo nyiso sirikal e wi arita mar jotelo e rang'iny ma chal kamano? Kata obedo ni en jaod bura, kata ok en senator, kata ok en MCA, kata mana ng'ata ma osechopo e rang'iny ma chal kamano e kind oganda. Jatelo moyier gombulu ma campaign moyudo kom mobede bunge ma jatelo monego riti. Omiyo en dok chien nikech kawuono en Ong'ondowere. Kinyen ng'a. Onego sirikal machiwo arita kotel nigi jowa mantiere security apparatus. Onego gitem gitim matek mondo gijiw arita sana ne jowa maniyo e okang' manyime. Sama na yudo thuolo madhi Nairobi Hospital kata bang'e wadhi Lina dhi kanya ta ino ko geng'ne ji. To nikech socha ni en sura midewo. Koro ne bet ne giyawo na koro mata jombo ta we odonji. Koro kadhi kacha to naneno ka piny olokore. Inyalo chayo telo ni tin. To naneno ka to kata gima notimre ne Mheshimiwa Ong'ondowere mowito ngimane ni nomiyo security apparatus madongo ma Kenya ka noyuoro. Ma penjo ni to kare nitiere gima maling'ling mok wang'eyo ma samoro kwa nyalo kawo mwami manani to piny bedo makare. Kwa ndio mnakuwa jowa matelo ne weche magarita. Gimeda rita ne jowa mani okang' manyime. Bang'e ne mano jowa marito waheshimiwa nego gidhi training from time to time.
ido ka course kaka ne magina jamucho re ka ng'ato mane nitie ke chin kaja ne onge kata gi nafas mar bolo mare mondo mi utigo koro wadhi defensive type of training mondo jo obed gi thuolo maber marito jotelo kiko beda ni samoro ka jatelo bedo mbele kaka jatelo bedo mbele cha to jorit ne machien oyao weche mag social media koro mar samoro gine TikTok samoro gine Facebook yodech koro wamedu okang ber mar rito chiwarita ne jowa momi mandate wambolo kamano yes in ng'at ma osebedo kod duol kar chung'o bura ma Kasipul kendo pod omedo bedo kod duol enote mane ma koro nyalo miyo jin ke sani oganda loso kuonde mopogore opogore ng'ata gi pache ng'ata gima oparo nyalo bedo notimore ng'ata gi gima oparo nego tim enote mane ma koro nyalo miyo gi kaka achiel kuom ng'at ma bende koro ochune kaka jatelo ma ok e gwengego gima duong' adwa ni mondo oganda ong'e ni piny agonda kawuono mara kiny mari omiyo tho en tho kata ka nitiere pogruok gi ng'ato noku nugwenyore weche mag paro en gima ni kod tiende ka ng'ato oyuto ngimane yo makoro mheshimiwa mondo were wito go ngimane ni one obeni kelowa machiegni moloyo kaka pogowa omiyo pod aneno ni wan kod dok chien kaka oganda nikech wakao sadha pod wamake chunywa omiyo oganda wa not ne Homa Bay kende but ne alwora mar piny Kenya mangima sana ne counties makaluo samoro siasa en paro ka pogora kodi e paro okochuno ni koro konyiso ni koro okadwari iwinjo wadhi mana pogore sani to kiny to nego bedo makore nikech wan kiting mar gero piny kanyakla koro tho aina ne onego bene riwo machiegni moloyo kako pogowa nikech sama ng'ato tho kama kik wiwa wil ni ng'ato wito chuore ng'ato wito wuongi ng'ato wito yuore nitiere ng'at mane dhi skul gi nyinge nitiere ng'at mane chiemo gi nyinge koro tho kaina ni kik wabed jok ma time weche mag jaro to onego bed ni gikelowa machiegni moloyo kaka onego bed ni gipogowa ka otieko kidieny en ote mane nyalo miyo familia mar Ong'ondo Were dire moko kane wantie weche mag sinema nwatimo movie moro iluongo ni Moments Like This in moments like this en kisungu ma wacho ni kinde machalo kama koro kinde machalo kama jok ma pok owito jonyuolgi ok nyabedo nong'eyo lakini rem mathoth nitiere kuom ng'ama owito wuongi nitiere nyako mowito wuongi nitiere kaka ne antie ot kacha no ka wege utege wuoyo gichung' ka gitemo ni giwuoyo to moro ne ok nyaka kata wuoyo ma mheshimiwa gogo emodhi yogae ka temo hoye omiyo en sama late ka ng'ato owito ngimane an arimo kod mheshimiwa Ong'ondo Were an ok amako ne saga to kendo nwawuoyo kode from time to time omiyo en sama onego bed ni wabede achiel wabede twech achiel waikore kendo waketo pachowa kaka nyakla mondo mi wachiw kopo makare to maduong' malich mokadho adwa tim mos ne kaunti ma Homa Bay kaunti ma Homa Bay owito ng'ama ne ratego kendo adwa tim mos ne chama mar ODM ing'eyo ni Ong'ondo Were en achiel kuom jok momako onyabedo ni upogore kode kisiasa to as far as ODM was concerned Ong'ondo Were kipenja en achiel kuom jok mane roteke moloyo ji tete ODM Homa Bay omiyo nitie osiepege an gadieri na achiel kuom osiepe mag mheshimiwa Ong'ondo Were ne en gavana marwa Gladys Wanga kendo kinya paro dire mo kata pogo piny to Pindra nosedhi ochung' mopogo piny mowacho ni piny osewuoyo kendo Homa Bay ka en Gladys to kose amua no chung' e chung'no kata koth chwe kota ang' polo mor to mane chung' modhigo omiyo kana winjo kipuoye kacha na wach ni en ng'ama jaratiro en ng'ama chung' kendo kawo msumamo ne omiyo nitie kaka ne leto mako ji kendo ne achung' nyoro ka nitie osiptal taneno ka Gladys Wanga gavana marwa ywak ma pi wang'e chwer no maka kendo nawacho na dieri ma en osiep mar adieri omiyo adwa nakawo thuolo mara mondo makende mondo mi agone gavana Gladys Wanga mos agone jowa ma Homa Bay County mos makende to yo moyiedhi kabisa ne jowa ma jo Kasipul gi Wadswa Beach jo Central Kasipul ma be noae West Kamagak East Kamagak South to kod West Kasipul ma bende ae adwa ni mondo mi akaw thuolo ni mondo agone jowa mos
chairman mar ODM, oganda duto te mar ODM, sama ne gino timore achiel kuom jok mokwongo ringo dhi osiptal, ne en moluor Enigma, Raila Amolo Odinga. En achiel kuom jok mochopo kacha. Kendo nyalo paro kana chunge bathe to neno ka odiyo muto mondo were kama. Temo odiyo kama mondo winje kata ka ler moro gocho. Manyiso ni gini no make. Aneno somebody like Junet was very emotional. Ji ne nitie kacha magin emotional, ambe na emotional. Iwinjo. Omiyo wawito ng'ama ne ko mako chung to chung. Miyo en no chung no wanyo ni baba. Kinyisa na nene tanindo. Iwinjo. So that type of loyalty bedo ni ng'ato nyalo chung bedo gi msimamo ni mochungi chung neno en achiel kuom ranyisi manongondo were ne go kendo no nyiso ni en jatelo makoka msimamo to dhigo nyaka oko. Ko timo mos makende ne jowo bed gi horruok mondo ko biro kowe wakowe odhi gi kwe to ang'eni bang' kowe samoro idhi luong yiero ma adundo kama ma iluongo ni by election. Koro ka mano nyalo bedo ni biro to mano bende kik pogwa. Watim in remembrance and in honor of Mheshimiwa Ong'ondo Were. Erokamano jotino kuom yudo thuolo mar loso kod nyakoro mogno loso kanyo kod Jotieno achiel kuom jotelo mabende wuok e kar chung od bura ma Kasipul Kenya winjo koyango kanyo ni maduong' modong' en mondo mi oganda oriwre ogomos ne oganda mowuok e kaunti ma Homa Bay duond bura mar ODM familia kaachiel kod oganda jo-Kenya duto ma owito jatelo. Erokamano Jotieno kuom biro ung'e gi nying mar Jomburi. Nyakwaro Mgajwang' kik idhi mabor nikech pod wantiere kod mathoth waduogo tok yueyo matin. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indika polis timang'o. Ka yieng' sachana. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, ayudi. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV odhi odiochieng' ma Labour Day. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso jogo mandiko ji tich mapok okete tim chik mar omenda ma medo sara gi tamala 6 manolande higa mokalo mondo tim kamano mapiyo. E nyasi mar Labour Day ma obagi alap ma Uhuru Gardens Nairobi, Ruto bende yango ni Kenya osegondame weche mag ochumi kendo bedo namba 6 e Afrika kaluwore gi lipot mar IMF. Lydia Okeyo miyowaler. Saa 4 okinyi,
Jatend piny Kenya William Ruto nochopo kar bagoromo ma Uhuru Gardens e bore Nairobi mar riwore gi oganda e yango nyasi mar 60 mar Labour Day. Jatend piny onyiso moro mare gi okang' ma piny Kenya osegoyo mar bedo namba 6 e pinje ma ochumi gi beyo mogik e pinje mag Afrika, akoro singo bedo lwasi mar tich ne jotije. In 2022, Kenya was the 8th largest economy. In 2.5 years, we have managed to overtake Angola, we have managed to overtake Ethiopia. Now Kenya is the 6th largest economy in Africa. In fact, it is the largest economy in East and Central Africa. Ruto lero ni serikal koro chungo hola ma ikawe pinje maoko, akata mana reru mar SGR ma isingo chwal nyaka Malaba ibiro ger gi joket mwandu kaka yorneno ni jo Kenya okobedo gi osigo mapek mar chulo gope. Barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru baadaye mpaka Malaba. Lakini sio kwa madeni, hapana. Tutajenga barabara hiyo kutumia investment. Opoyo kenge ma piny Kenya osegoyo e yor kungo, ahinya to e yor NSF kod teko dola ma osedok chien ka ipimo gi siling maturka. Exchange rate has come down from 165 to the dollar to now 129 to the dollar. We have expanded our foreign exchange reserves by 2.4 billion shillings. 240 billion shillings. Ruto yango ni kembe abich mag sukari mapachuka sani koro seketi elwet joket mwandu gino mabiro medo loso thuolo mag tije ne oganda kabende opo medruok yuto mar puothe nyaka no kautelo. We've just completed the leasing of the 5 sugar factories owned by the government of Kenya. They will now be commercially run by private sector players who have the acumen, the resources, the know-how on how to run business. Jagoro mar kotu Francis Atuoli okwayo jatend piny Kenya mondo mi oneni weg tije mapachuka okete tim chike matao chudo magosara ne jotije kendo tim ng'eto ma sirikal gole osach jotije ka osegolo osuru kod ng'eto mamoko. You need also to talk to the Federation of Kenya Employers that when you gave these workers 6%, to date is not fully implemented. I'm telling you for free and for sure. And there is no any time His Excellency the President has announced the year salary increase and then it becomes a subject of debate. When we agreed to enhance pay by 6% last year, there ensued a debate, and some of the employers have not implemented the 6% we agreed on last year. It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year. Jopiny mano chopo kata kamano moko kuomgi owuok ka chunygi ogore kaluwore ni geno margi e twak ma jatend piny ne ok ochopo kare. Gadier manitiere ni jotich dhi dala gi pesa ma ok nyalo konyogi. Koro no expect no med gimoro to kanyo winjo korinda ne wan gi kwan pa no nyalo med 20% mane Secretary General Dr. Francis Atuoli no kwayo. To kata kamano kanyo paneno ko wache gimoro mochomoyo. Nyakora mga juang kato bedo ni thoth geno mar oganda jo Kenya ok ochop kare kotendre kod meto mar osara kachiel gi duoko piny moko kuom osuru me juoge pacho kae. Geno mar oganda jo Kenya en ni singo mochungi jatend piny Kenya William Ruto e nyasi ni mar 60 mar Labour Day ibiro chop kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Piny owacho ochano keto bilion 2.4 e hiko omenda ni chenro mandiko jopuonj moyang kod jatend piny Kenya William Ruto mane lose kinde nyasi mar Labour Day. Singo mag Ruto ne sekta ni mar somo bire kinde mar riwruok mar jopuonj to ywak ni ting' mar ndiko jopuonj odong' ne josiasa. Judith Omondi lera mathoth. E higa mar 3 mar tich mar sirikand Kenya Kwanza, yuto ne sekta mar somo medruok e kwan mar jopuonj ma indiko e yo maongirore kod e yor orak. E hiko omenda mar 2025-2026, jatend piny Kenya e kinde nyasi mar Labour osingo keto omenda mamoko bilion 2.4 indiko jopuonj mamoko. We are closing the teacher shortage gap
that existed in 2022 of 116,000. We have recruited over 76,000 teachers in the last 2 years. And we have set aside another 2.4 billion shillings in this year's budget to hire additional teachers, 20,000 of them, with effect from January next year. Further, the government has allocated another 1.6 billion for capacity building for teachers and another 1 billion for the promotion of teachers. Wach makata kamano pod yuago kod riwruok mar jopuonj ne ok timie yo ma owinjore. E twak marwa kod jalup jagoro mar riwruok mar jopuonj mar NAT Hesbon Otieno giywak ni nitie jopuonj mati kapok ondiki e kinde ma jowetegi to yudo tich kendo wegi e pap. Nitie jopuonj mose bodho ma pok ondiki to chakre ne gidhi colleges kata mbalariany mane gidhi puonjore mondo gitegre weche mag puonj. Ne gitieko ma graduate otieko almost 10 years kata kapok giyudo tich. To nitie moko ma tieka ni to nikech ging'ere gi those politicians giyudo barupe kuonde makamago. Mibadhi ma Otieno koni ikelo kod bedo ni imiyo josiasa barupe mag ndiko jopuonje tich. Wawene Teacher Service Commission tijgi mondo gindik jopuonj. To Teacher Service Commission be kik yie gibed twisted ma gidhi gichiw barupe ne politicians ni mondo gichiw barupe gi oko ni mondo koro gikawo godo gimiluongo ni political mileage ka gichiwo mondo jopiny one ni gitiyo matek ni gindiko tich joma e gwengegi ma gi represent. We mondo ndik jopuonj odog ne Teacher Service Commission nikech mane tije. Bende riwruok mar NATO ywak ne piny owacho mondo rie weche mag okumba mag thieth ne jopuonj. System okoyie kawo jopuonj te nitie jopuonj 360 ma gitemo to ok donji. To jopuonj gi ing'ado gi pesa ni. To ka gidhi dwaro thieth to giyud thieth nikech gionge rekod. Koro sirikal onego tim matek nikech mato pesa madhi e kiti mar sirikal. Kiti matek ni jopuonj ming'ado pesa ni sa asaya ma gidwaro services mag SHIF to giyude nikech ywak mang'eny ma wan godo gi ok onego beni kanyo ne timore. Nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza donje tich, jopuonj 76,000 osendiki e rang'iny ma opogore. E kinde ma Kenya ikore ne chako grade mar 10 chenro mar CBE, geno nitie ni lokruok makare ibiro keti kama oriwo tiegruok ne jopuonj. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotije mano yore nyasi mar hingo odiochieng' ma jotije pacho kae boma ma Kisumu otiyo gi thuolono mar nyiso sin margi wi osara manyap ma giyudo kanyakla kod osuru mamalo ma gikoni medo duono fukegi. Millicent Adhiambo nigi ler. E boma ma Kisumu, nyasi mar odiochieng' jotije pacho ka ne orwako lwasi mar nyiso sin kod midhiero ma jotije ma pacho ka kaloe. Jotije manoyuoro e nyasi ni ne diro lwetgi ka giywago chudo manyap ma giyudo e kinde ni mangima to medo manaridore pacho ka ne oganda jo Kenya. Wonge gi problem gi pensions gi NSSF to ariyo gi SHA gi housing levy to ariyo gi problem. Korido ka out of our earnings about 60% goes back to the government. We are left with only 40%. Pesa manegi miyo jotich atamalo 6 higa mokalo poko migi nikech jogo ma ndiko jotich miluongo ni employers otamre e wachno. Sugar industries gi oling kendo okti moko tiyo kadwa magore piny to joma gindiko to ok enjoy tich mondik. Koro wakwayo that national government mondo yiyo yawe sugar industries gi. Benene gi sundo mondo med jotije pacho ka osara gi atamalo 24 kaachiel kod weyo kawo osuru kuom jo Kenya mosedhi e rutaya. Payslip mar jotich opong' maonge kata kaka jotich yue. Komed gi 24% to gibiro bedo gi fuong'ruok. Jogo madhi e rutaya kik pes gi keti osuru. Osebedo kochulo osuru. Koro onge tiende kendo ng'ado pesa ne mimiye mondo dhi go dala. Korka kore, jagoro mar kotu bade ma Nyanza, Odoyo Genga, okwedo juok ma ing'ado godo jotije kigero godo ute manengo gi yot. Kowacho ni mano en chenro mamedo mana diyo osat jotije kendo ok owinjore odhi godo nyime pacho ka. Udi koseger
to wabunge gi jomoko motelo sirikal biro dhi kawo pesa to ginyiewo udigi te to koro giketo wapango gi nengo matek. Riwruok chuk dar mag ji giwegi kokalo kuom jagoro margi Brian Okelo noyango midhiero magikaloe moting'o deko mag osara kod chudo manyap magiyudo. Workers matiye security sector winjo matek kabisa. Mshahara leo to pesa michuli betin. Tiwinjo ka employer wacho ni pok ochule client. Ongi pesa kaka onyalo chulo jogi nikech en tije cha to dhi mbele kaka pile. Wakeni matiyo tije udi bende nogoyo dwandgi piny ka Doreen Nyasiyo noywago lwasi marach mar chudo margi kod rochruok mar ratiro e kinde magitiyo. Domestic workers are suffering. They are working more hours. Their salaries are very little. They are not paid according to the minimum wage of this country. So we urge the employers who employ domestic workers, they should abide by the rules of this country. Kata kamano, apisa mar jotije e kaunti ma Kisumu to singo kelo lokruok kod ratiro mowinjore kotenore kod ywak jotije. Watimo inspections kendo wawuoyo gi employers mondo mi gimed pesano. Nitie moko mapok ong'eyo maber kendo wawuotho kendo watimo inspections kendo wanyisogi ni mondo gimed jotich osara koluwore gi chik kaka chik dwaro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gavana e kaunti wa Migori Laktar Ochila Yako yangu limbe mandala dek ma jatend piny Kenya William Ruto kaunti wa Migori tokromo kode kar jot mare kanyakla kod jotel mamoko ma Migori. Kaka jafamo marwa Otieno Daniel ler jatend piny biro chako limbe ne Jumapil jumani kendo tieko tarik 6 ka igeno ni odhi yawo yanga chenro mag dongruok. Gavana ma Migori Ochilo Yako ma oten kod jotelo mamoko ma e kaunti no oromo gi jatend piny William Ruto odiechieng' ma kawuono e kar jot mare ma Nairobi ewi limbe jatend piny e kaunti no. Ka oloso gi jofwambo e apise boma Nairobi, jatelo yango ni limbe mar ndalo 3 mar jatend piny e kaunti ma Migori biro chakre tarik 4 dwe mar 5 higani nyaka tarik 6 dwe mar 5. Oyango ni jatend piny William Ruto biro yawo chenro mopogore opogore mag dongruoge e sub counties duto 8 manie kaunti no kamoting'o Suna West, Keancha, Rongo, Awendo, Nosakwa, Uriri. Katarika 6 to biro tieko gi Kuria kama obiro yawe ayanga paondeke malechota. Wayudo kinde ma an kaka gavana ma Migori kaluwore gi mbaka mane wasego gi president mar Kenya jumbe 2 kata 3 mokadho ma nalime e puothe ma Kilgoris ka nadhi kwaye ni mondo yie jotelo ma oyier to gi mogwel madongo ma Migori County olime State House. Kano yie ne wadhi e State House ma walime mochako singonwa ni obro timonwa limbe tarik 4 gi tarik 5 e Migori County. Koro ne wago kode mbaka motegno tacheke arange aneno ka orwako mbaka mane wago kode gi jotelo te. Ayako bende otiyo gi thuolono mar chiwo siem ne moko kuom jotelo mawuok e kaunti no mondo mi kik nyis kido mar ywaruok e kinde limbe jatend piny kojiwogi mondo ginyis kido mar riwruok mar jopiny ma Migori. Akwayo jotelo wetewa ni mondo nikech dhial ma jopiny omiyo wa ng'ato ka ng'ato ka ne iye kata president ma Kenya ywaruok moro e kindwa waket tenge. Wach moro manyalo chwanyo waket tenge. Wan bende waduok ne jopiny erokamano mondo wadhial odiechienge gima president biro obedo odiechieng' ma waduto watiyo ne jopiny ka waluorore, ka waherore, ka wanywako tich. Mafwere moro kanitiere kochuno ni nyaka chieng' moro ibed kode tirito odiechieng' mari moro ma ine miloso gi jochiende machandi idhi tim kumoro to kik iketh ne jo Migori. Ka bende owacho ni jopiny e kaunti ma Migori osiro sirkand manywanda kojiwogi mondo mi giwuog oko kar rombgi mondo girwak jatend piny gi sironyo. Adwaro duoko ne president erokamano to maduong'. Adwa kwayo jopiny ni wawuog te kamiand yaka wino mondo warwak president ma Kenya. Wan jo Kenya machulo osuru.
wan jo Kenya manigi geno kendo mago ombulu ma e president wa ma wamiyo kinde mondo bed president kendo ti gi pesa wa. Otino Daniel Ouma, Ramogi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. He's a very close friend of mine. Idwaro nango. Kawinjo kiwuota penjorane to are you think what are you saying? Timba dhula mar Harambee Rising Stars Otieno ma kawuono gi sani osechako tukgi mokwongo e piem mar AFCON ma jotugo ma hikgi ok ohingo 20 gi tugo kod tim mar Morocco e boma ma Cairo, Kenya. Tugo ndalo 5 tok ne chak tuke mag Group B mituge papa achiel Cairo. Nigeria biro rakore kod Tunisia, kama bende Kenya piem kidieno tok tugo tukego bende odar kuwuok e piny Ivory Coast nyaka Egypt. Tugo mar ariyo ma Kenya biro bedo tarik 4 dwe ni kod Tunisia kapok gitugo kod Nigeria ndalo 3 toke ma en tarik 7. Gesa nyakoro mga jong wantiere kod bende report machiel kachiel mawuok e tugo mar Kenya kod Morocco. Tugo nosechakore gesa ni gintiere e half time, matini gintiere yweyo tok tugo half mokwongo, kendo Kenya gi Morocco ntiere amodhi mar gol achiel kod achiel. Gol noloko jatugo ma bende tugo ne Kenya mong'ere kaka Lawrence Ouma Okoth. Tugo no gesa ni nitiere e half time. Komachielo piem mag nyamburko mag Equatorial Classic Rally chakore ayange kaunti ma Taita Taveta. Kwan joriembo ma ok tin ne 20 mowuok e pacho ka kod pinje ma oko yore piem go mabiro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 3. Derepe biro riembo nyamburko e kwan bor moriwo kilomita 628 e puodho ma Mkonge. Ma tielo mokwongo ma piem ma kama ibag e kaunti ma Taita Taveta ka jodak ni geno mar yudo mor kod ohala. Moko kuom derepe ma Kenya oting'o Ian Duncan kod Jonathan Somen.
Timba adhula mar KCB geno yudo duoko makare tuke mag lig maduong' ma pacho kae kinde ma gibiro rakore kod timba adhula mar FC Talanta gi kod dirani odiochieng' ma kiny. KCB ne olo gonde 2-1 gi timba adhula mar Police gi kod dira mokadho. Kocha ma KCB Patrick Odhiambo wacho ni gigeto yudo points 3 duto e kinde ma gibiro tugo kod Talanta kiny e pap ma Dandora. Patrick wacho ni tuke duto modong' gibiro tugo kaka finals mane ni giyudo points duto. KCB gi sani gi namba 7 e mesa ma lig ma pacho ka gi points 41 tok tugo tuke 28. They are not consistent in their results. Sometimes they win, sometimes they draw, sometimes they lose. And if you look keenly, they win in the bigger teams. But we are ready. We worked so much about our mental toughness, bring the players back in the team just to play. So we've done that one so much, and I think the boys are in the right mood, ready again to redeem themselves. Koromo giro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar Oimore. Nitie jogo maloso koda kendo oro ote ma opogore kaluwore kod weche manyien mwakelo ni odiochieng' ma kawuono. Jatelo beno ng'era ka hon Philip Aroko wacho ni timo mos ne anyuola mag Mheshimiwa Ngondowere kod jo Kasipul duto kaluwore kod tho e yor nek magalagala mar jaod bura margi. Okwayo jotim nonro ma koro wach ni e lwetgi mondo tim nonro mong'ith kendo duto manyalore mondo migi yang adiera. Bende okwayo oganda duto ma Kasipul mondo bed gi horo kinde ma nonro dhi nyime. Bad Nyasaye bed jahocho ne chuny anyuola kod jo Kasipul. Mano en Mheshimiwa Philip Aroko ma bende wuoka Kasipul horo otene mag lit kod kuyo. Nitiere ji mamoko ma bende gesani oro otegi kende giwacho ne gin achiel kachiel. Erokamano Kawili Mike Sinana kiwacho ni Chieng' Emmanuel awuoro kaka gik magalagala timore pacho kaendi tinde e lela to bende dhano yula e weche mag timo nonro. Erokamano kuom orote ma chal kamano. Wantiere kod ng'at maluongore ni Jennifer Omondi wacho ni Chieng' Emmanuel ni ka wantiere gwenge mag Siaya ka achiel kod Frederick Omondi pesa kod jaduong' Thomas Otieno pesa kod jago miluongore bende ni Jackie Fred. Wacho ni Chieng' Emmanuel wane ni makare gi elak seche gin ji mathoth ma bende oro otegi ka kendo wacho ne gineno Ramogi TV chenro mar Oimore ka achiel kod Ang'ich Uwelero kamano kuom kete kaendi ka achiel kod japuonj ma bende luongore ni Edwin Amarach. Wacho ni japuonj Odongo Amarach oneno Ramogi TV yo makare ka achiel kod Paulo de Suzero kamano kuom kete Ramogi TV. Gin ji mathoth ma bende orotegi maga ma yudo thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga eno Chieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Phillips. Ubedi gi otieno mokwe.